Koro ageni bedo to ne gisebedo piny ma gigo mbaka. Uneno ga gima mbaka ni onyayo kwe koso kela chaya. Mbaka ni en gima kelo achaya. Nikech ng'eni nitiere kaka design mar kaka nolos ni tiende adego mar sirkal onego ti ni ji romre. To ka koro ok unyal bedo ni uromru ka idhi kwecho kata idhi e od ng'at machielo. Ka nitiere gimoro ma ginyalo wacho to be giwache e lela, giwache ma ji te be neno ni jogie wacho kama to en gima bokonyo jopiny kama. Ok idhi ni gilorore e ot moro e mudho moro ma ji ok negi. To giwacho ni bed migepe idgo duto ne nitiere, bad migawo mar doho ne nitiere, bad migawo mar jatend piny Kenya ne nitiere, bad migawo mar od bura bende ne nitiere. Ok magi adek go. Koro pod watemo ng'iyo ni to magi adek go gima rach nitiere gimoro moluongo ni transparency. Ka nitiere ka giwacho adier ni gik ma giwacho gin gik ma dhi konyo piny, to nyaka ne gibed abeda meeting moro ma be giluongo kaka jo press, giluongo uwinjo kaka giloso. Ok ni gidhi gilorore e ot moro to giwacho to kae to gimwa giwacho be wakia. Gimoro achiel mokwongo. To mar ariyo kaka nyisi. Dhi mbele professor. Mar ariyo kaka nyisi. Chikwa maduong' mar Constitution osenyisowa kaka watimo ka wan gi tabu gi judge moro amora. Ka wan gi tabu gi judge moro amora ok wadhi e kor piny wakwerore ni wago koko ni judge ni otimo kama ok ber. Nikech ng'eni mano koro waketho doho mar judiciary. Okay. Koro agiseromo. Ka ng'ato osedhi wacho oko ni judge ni en ng'ama rach. Judge no to bok nyal loso. Koro wabo timo nang'o? Judge no biro timore nang'o? To imbe ka koro chieng' moro idhi ni judge ne ma iyudo e court. Mano be bedo gadier ni judge no bo ng'ado ni bura maber. Mano nyalo chandi matin. Mano e gima nadadhi e sani.